Margolo pache korka kori Rachel Omollo kinyi makawuono kwa ng'iyo Musalia Mudavadi nyaka sani koro kete ni ene mobiro neno ko oneno tudruok makare mabende nyalo bedo e kind executive ka achiel kod mano mar legislature. Bende en gino mantiere chik kose ni yorno mabende kotime kod jatend piny Kenya mar abich William Ruto eka entiere kare kose ni yo mabende ponono en mar keto gigo mar duoko gigo maponono gisekwedo e BBI. Mokwongo we aket ler ni ng'ata madwaro telo including ni luonge ni ngajarasta ni Wajakoya mane dwa telo ne piny wacho na dwa telo ne piny mondo agero oganda akel dongruok ne piny joma no chung duto kata an mana chung yo midwa kelo godo lokruok e ngima jopiny motimre nadi ema bed nopogore to waduto wawacho ni wadwaro mondo walok ngima jopiny. Iwinjo Juka? Omiyo okonyiso ni yori ema ber molo mar ng'ama machielo. En mana ni at that particular point jopiny oneno ni wami Joyce kata Recho mondo tawa. To kwaduoge wach mar Mudavadi. Mokwongo waonge gi position mar prime cabinet secretary a constitution. It is very clear. It is not there. To gimomiyo positions gi nyocha betie kendo ni neno kiyango gi ndalo campaign en ni chien kanyo no bet gi gimiluongo ni winner takes it all. Emomiyo chenro mar kata BBI gini ne biro kata niya wabede gi prime secretary wabede gi prime deputy whatever the prime minister kata wabede gi kidienje mopogre sirkal mondo kik bed ni joma nwa goyo godo siasa gi kuwasedonjo to koro joma no yier ka kende ema nigi telo to waneno olemo mwanyalo miyo jowa mane wawuotho godo mabende nyalo konyo wa tayo oganda wa maber. Omiyo kik wawuond jopiny ahinya. To wang'eyo mar adiera ni mae to chala gi BBI ndi maonge pogruok. En mana ni gimende anyalo wacho ni kaka Kenya Kwanza they came to realization ni kara en gima ber ni wagol gimiluongo ni winner takes it all. Wami Mudavadi opportunity en bende mondo kel rieke e government marwani mondo wata oganda wa maber. To mano does not qualify gire no mondo bed ni it is enshrined in the constitution ojo. Ki kawo gimoro ikete tokot ok nyal chopo ni mano gir dala no makati bola. To waduto wang'eyo kik wawuondra ahinya. Wang'e gimomiyo gik makamagi timre nadi timore. To seche mimiyo Mudavadi role mane en role maduong' ahinya maber ni iluongo ni government delivery service unit. Mano eka ma Kenya Kwanza tayo godo oganda ma Kenya ka mondo gine ni singo mane gichiwo cha ochopo kare. Okan gi kwede ni gimiye nang'o nikech the president chunye ene moneno ni amiyo ng'ama kama tich makamae nikech the constitution allows him. Omiyo kanyalo wacho no dipata ahinya from the constitution. If you look at article 6 oko wuok ahinya from the constitution. To en mana ni seche mo coordinate executive and legislature cha matine ni ong'iyo ni the CSS gitiyo nade bunge kae utiyo nade. To awinjo konyo wacho ni ohoyo ano kadwar kao tij ng'ato gima temo timo en niya policies mwakalo kata bills mwadwaro no odhi opale gik mwakalo e cabinet kae bende nyalo make sure ni e bunge kacha bills ka okadho kaka timre nade kako onego bedie. Omiyo ideally tijno to ne en mar Rigathi kik wawuondre nekech Rigathi tich momiyo Musalia Mudavadi ema chair. Iwacho ni tich momiyo Musalia Mudavadi onego bed no miyo Rigathi part of it nekech ang'ono. The constitution is clear and the president said it. Ni jalupne
ema dhi tayo, ema dhi chair cabinet. Not chairing, but he's going to coordinate. Nikech is the one who chairs the cabinet. He's the one who is going to coordinate. Asi yudo kendo kochako dik kar prime secretary ka ni embo dhi coordinate the alliance between executive and legislature. To kasi wachone ni ento the chair the committees between PSS. Mano e gima no watching of the team. So masoma mabero juku nikech hata wuoyo I'm informed. Regard the eno chair the cabinet secretary committees. Mano tij jalup ker. Prime secretary ka ento chair permanent secretaries committees. Iwinjo. Aso kose chair to kenena chiel ni ene mochako coordination between executive and legislature. To wacho ni anadhi make sure ni gik mane owache cabinet ka ineno kama koro tungni betie matin. Ni gik mane owache cabinet ka I make sure ni bills ka ochopo e parliament mokadhgi. Emomiyo ineno ka ywak nitiere ni to kara ng'atwa ni jalup ker ni eto kare dwano tim ang'o in regards to Onono mano nyalo kelo tuomruok moro e kinde mabiro mbele. Mano bokelo tuomruok e kinde mambele nikech ang'ono achiel. We ane kinde jika kiki yuaga makparo no gikanyo matin recho wawinja ne okindo juga kiko yuagra inya na mi time mang'eny molo.